Nyoro bende untie gi chenro moro manutimo Kisumu, mano mar Women Adventist. Inyalo konwa bende gino ma imedo dhir ahinya mar nyayo kwe e udi kinde ma jodake gi. Erokamano ahinya Cleophas. Gima wanyalo timo kaka wan wawegi mondo mi wabed gi kwe e udi ma wadakie kata gi alworawa. An kaka jachung' ne ratiro machalo kamano endo, wanyalo kawo kinde makende mar lando ne ji ni chutho ka wantiere gi lwenje machalo kamage e udiwa kuonde madake, ang'o gini manyalo bedo ne nyithindo mantiere e udi mawadake gi. Ibro yudo ka nyading'eny ka nitiere gwandruok mang'eny to kata nyithindo sombgi ok bed maber chuth. Mano en achiel kuom giko makelo hinyruok ne jowa matindo. To wayudo ka sani endi wantiere gi ng'eny gwandruok e udi, kendo ibro yudo ka namba matin kende ema odak kaka familia. To emomiyo wadwa ni wawuog oko mondo mi